jonyuol. Dickson, imeno injer na pachi kotenre gi wach motenre kod university funding model. University funding model okel mondo paralyze education system e Kenya ka. Gimonyako wang'e ni government omor, sirikal masane ni, gimor ka wa thrive in ignorance gi poverty. Mane gimantie, evidence ni kanyo, waseneno. The first point man go en ma, the all funding model manyochi tiyogo cha, ok ni ne 100% successful. In fact, in terms of HELB allocation, ma iwacho ni jopuonjre moko nitie motegea loans mag HELB, it was less than 45% of the students who are benefiting from HELB. Ng'ato kana, I've been my third year, I have been applying HELB, I said HELB mana in one academic year, you know? To magi gik matimre, to jo assume, kidhi ka PS jo HELB gi, inyo ka giwacho ni all the students, you apply HELB bedo allocated, there's money, kendo uneno ka gigo bedo implemented, money bedo released. So the all funding model, mar university and tertiary institutions, is by itself an failure. And gimoko bedo ka deliver. That's number one. The second thing enma, kirango bands go, kako watch gino, aneno ka agwacho ni some of the criteria maginyalo tiyo rango go mahitaji, the needs mag jogi. Number one, irango school misome. Yeah? Ni koro ng'ato kodhi national school, ng'ato kodhi Maranda, to ng'ato dhi school, village school matin, ka moro tie gweng' luno chienga. Ni koro irango ni Maranda ni. There's a probability ni en financial capability. Gima timre ni majority of the students madhi a national school from the village levels, the courtesy of charity organization. Mago gik manitie. To kirango charity organization, imi contract ni wan koromo igama kama, wapuonji nyaka form 4, kotieko, to koro wang'e ni government dhikawo part, ineno. Kendo kwarango jogi, osiepa ni wacho ni nyako na Starehe Girls. Starehe Girls en school maduong'. You cannot use Starehe Girls by itself mondo i judge ni koro nyako na familia marich. To mano be nyiso ni kara ka girango skunde madongo, tieni nyithi jojiergi. Ok onego bed ni dhi skunde madongo. Mago be penj manyaka wapenjre apenja. Omiyo nade wacho ni funding model no odhi biro. Okay, warite. To gimada assure jogi ni they will not promote ignorance. Ok gibiro promote ignorance to aneno. You know? Chal ka gima koro sekete nikech ka koro rito chieng' wuok tich to nyithindo bende donjo mbalariany mopogore. Koro chal mana ka gima en gima nyaka koro ji osuma paro. Onge kaka tiyo. Sharon, to be sincere, there are a lot of people, university fee, the old funding model, depending on the course mitimo, start from around 18,000. 18,000 ni yudo ka jomoko pod nigi shida mar school fee. Kendo gionge school. Kipenjo ng'ato ni ang'o mionge session, ng'ato ng'isi ni en gi shida mar school fee. Aneno ka jogo wacho ni kia ni gikelo support moro, asto jomoko tegea loans, HELB, NGCDF funds. To NGCDF funds muneno wachogi. Pesa bedo allocated last financial year, 58 billion was allocated. Ana wukra rieda. Yeah? And the sub-county Mawuoke, we receive 182 million. You know, angi data. 182 million. 182 million. Karango students manira rieda kachacha. Jomani mbalariany. Ni eke jomana yudo NGCDF funds. Yeah? Onge. Kendo kirango, kitimo statistics. Sani kata kuwuotho e street Ramogi students ma UN kagi. Kwenu jadi mano apply gin. Turi. Jadi mano yude. Onge. Ineno. Koro gikruto gin gik mamite theory. Kendo kisomo gini kaka design ma jogi pangego e theory, ten gima nyalo convince madonjo ndi. Lakini kwa donjo groundwork, this thing is dead on arrival. Okay, gima biro ka mondo konjo Kenya. And our parents should just know, there is no way, for example, Bachelor of Education Act, nikesa ni iwacho ni program nigi charge mare based on the university ma be intiere. Yeah? Inano ka ng'ato matimo Bachelor of Education, Arts, or any art-related course, ni fee, the program charge is more than 122,000. 122,000 to jowa in secondary school, and 9,000 fee. To jogi ok nyal afford gino. Yeah? Kendo giwacho ni gin gi criteria, gipangore maber. I saw, ane media. That guy called that PS. Mano mar higher education, mano Beatrice Nyangala. She was saying that need students this will only 3,000 as a fee. Nikicheno wacho no omenda kata mna laima kama
omenda ma nyithindo biro bedo ka chulo mbalariany tin kopogre kaka ji osebedo ka wacho ni en omenda mamalo. Ere kaka omenda no bedo matin to joma moko pod onge e school to space bedo related 3,000 dhi wuok kanye michule no. These people jogi biro kae to anan gi pacha gi kwanda jogi dwa sell us into slavery. Sani mokwongo employment rate ni malo ma education ni watege atege nikech sama idhi school kacha wi yawre at least okori bed gi base makoro nyaka ibed abed employed bed system you can have an opportunity to come and makoro gi paralyze matin gi promote two things at a go we are not going to allow they are promoting poverty, unemployment and ignorance koro magi gik maonge giwacho ni students mani in private universities student man in private university or could be the title getting a scholarship jomagi maoro students in private university hoops and I want to challenge you, Sharon. Kirango most of the students in these private universities or in this university, matimo bachelors, degrees, these are majority of them in a very humble background. And we can affirm. To Cynthia Guinea, Cynthia Chabini, a private university. Bernie went to get a private school, Magbalarani, Gimagpino, Jumbo Kuniso. Koro, iro ka jokupsi gi ema oro jo wakachacha a private university gin magi oro ji ana private university young ni private university one oro a private university gi kups ineno to private university gi kups is a gir sirikal koro ka gisoro kucho to gibolowa koro gima timren ma and we want to assure these people angeni san gi plan the way wanya donje poverty gi ignorance mondo wabed in that cycle okay sama gipango na kwad poni otimre ni wadonjo and we are watching. In fact, donjo wajo in September. We are waiting. It anything mabro make delayance kata a refusal to deliver as per implemented. Kenoga gipange then jogo be bro lose teach. Hekini mabedo wacho no bibedo ko donjo mbalariany